Erokamano Cleophas. Anyalo wacho ni wach ma jatelo no buok kowacho ni odwa keto task force. Ayie gi msimamo mar LSK gi joma notamre ni task force no ok en gima wadwaro. To anyalo wacho ni Cleophas gima chandowa kae en ni wang'iyo ni pile pile ka nitie shida to wakawo solutions ma wang'iyo go mapile, iloso task force to ji wuoyo to ji ndiko report to gima nyalo bedo ni waago kanyo onge malong'o. Mae momiyo ineno ka wan gi Gen Z makata nyoro noneno ka jakom ma Raila Amolo Odinga nowacho ni we mondo wami dialogue a chance. Ineno ka Gen Z mang'eny chunygi dhi ka tek matin nikech giwacho ni pile pile wabet piny ka wacho ni wawuoyo to onge gima timore. Ok inyal nyisa ni kata kawuono Cleophas studio ka wasebet piny an, in, Eric gi Ken ka wago mbaka machal kama. Ok nyal bedo ni mbaka ma wagogi gin mbaka ma ok chope it sirkal kata ni onge ng'ama nyalo bet bathgi mawacho ni an jalony mar uchumi watim kama kama kama. So nyiso ni magi gik ma jok manie telo ok dwa mondo gitim. Tang'o mi ok idwa ni mondo waket lokruok nikech gin giwuon kaka Ken nosewacho gin giwuon gi benefit gichiemo ka. Koro ok gidwa ni mondo idhi mak ufuko kama gichieme cha. To gima nyalo wacho ne joma penjo ni ara koro kuma koro wasechope ni watim nang'o. Gima anyalo chako duoko hapa ni Ruth be manowacho man Ruth Ochieng. Anyalo chako nyise ni already wan e process watime. An millennial asebedo ka dhi ng'anyo, asebedo ka temo wuoyo. Gimokwongo ma nyaka wabed go en gima kizungu wacho ni awareness, ng'eyo. Nyaka ing'e ni ang'o matimore. Kiwawa ni jo wabunge gidhi jo od bura dhi to go kura wuoyo to kinyal winjo gima gitimo nikech sani koro wang'e ni gimoro amora ma gitimo chike moro amora ma giketo wan kaka wananchi ema chike go bobiro to affect wa. Mano gimokwongo. Koro nyaka wabed gi awareness. Koro movement mineno matimre koko mang'eny matimre ng'anyo ma Gen Z en nikech that push mar awareness koro sechopo. Koro timore ji sani koro ng'eyo. Gimar ariyo en ni nyaka wabet gi gima iluongo ni accountability.